Miskellah ka rwaki to kiwinjo kanyo kaka CPA Victor Gutu ka chiel kod Nicholas Odipo bendo seloso kotudore kod sekta mar thieth. Nicholas Odipo anyalo wacho ni sani gintiere kod geno ni ng'anyo margi koro nyalo chunga matin kalure ni osesingnegi bilion 2.1 mibo bed ka iketo negi tenge. In kaka jalup jagoro mano mar KMPD omenda ma oket ne sekta mar thieth e iko omenda mar 2025 wanyalo wacho ni en omenda mano maderoma wanyalo wacho ni en bilion 132 kanyo roughly mano omenda moket tenge. To kwa ni achiedh nade manitiere sekta mar thieth gi sani mabende ang'eni wabo bedo ka walose kinde mwadhi mbele. Bendo omenda makamana dira bro bedo ka konyo reso ute mag thieth ka achiel kod sekta mar thieth ma ipacho kae. Erokamano Joyce. Okwamor kaka jogo manie sekta mar thieth kwa ng'iyo kaka government osebedo ka loso weche mag pesa kata mar financing mar healthcare turka. Mokwongo gidongere tigi wacho ni there's nothing like free healthcare. Somebody must pay for it. Ni onge thieth manono e piny ka. Nyaka bedi ng'an moro ma nyalo garamia wach mar thieth no. Mario en ni kantiere lesson mane wa puonjre ndalo covid. En ni healthcare ne gima important mogik e piny moro amora. Japuonj matuo ok nyal dhi sikul, nyathi matuo ok nyal dhi sikul, polis matuo ok nyal dhi tich. Economy no aneno ndalo covid ha economy okona mar Kenya ka man piny mangima notimore kane covid ochopo e piny kae. To king'iyo kaka pinje medo timo budget kata mana Kenya kata timo budget ok ni nok gilan lesson mora mora. King'iyo kata ma pinje mane o manage covid the best gin pinje ma king'iyo like the Nordic countries pinje kaka Norway, Sweden gin they have this social aspect of healthcare ni healthcare and responsibility man team mar serikal ma serikal kido na budget mochung'ne wach healthcare. To king'iyo budget mano ket kasa nini puonjo education sector e manigi the highest allocation of budget almost 630 billion. Yeah, kido ng'iyo weche mag health a list mag sectors a number uchiel bang puonj gidhi administration gi security gidhi weche mag energy infrastructure gi ICT gigo gidhi weche moko mang'eny go number uchiel kae approximately 6% kule keto weche mag healthcare. To mikawo pesa keto ni puonj no to japuonj matuo ka jopuonj jere yak sani jopuonj yak ni gionge insurance cover jopuonj matuo bi dhi sikul neno ay yatuma tuo ngal dhi sikul kata go somo motieko to healthcare system o fail then you have a dead professor. Amo nyaka wach ni budget mar healthcare kana ne pinje osingo 2001 ya Abuja declaration 15% makigo kwano gi trillion 4.2 trillion budget wa mwango tani is roughly 630 billion. To kidhi miyo wa 132 billion okay konyo. To kikonyo nango nikech okujal goyo ni pile go wasigandi UHC ni Kenya masaten UHC. To kinyo pillars mag UHC kata mana siri ma UHC ni chungo. Kona chiel nti yede hospital koda mario gino siptende moger mara dek nti jogo matiyo siptende gi ICT support. To osiptende oseger moromo mano osendika kata mana ni the GDP infrastructure GDP ratio ni population wa wango ni how many hospitals should we have? Zani at least gwenge within 5 kilometer radius need a health facility dispensary health center or level. To penjeni kato bedo ni nitiere health facility kata mati yoto gi yedhe bende nitiere. Onge neno makana gitemo kata attempt wach mar shan ok nyal konyo ngi sha wach mar ni kigolo pesa ikichuli ikithiedhi. To what about jogo mok nyal golo pesa? Why are they being locked out? Mara ni eishani nitiere funds mokariyo ma rigolo regi pesa exchequer mokongo en primary health care fund ma en pesa manitiere level 2 and 3s ni en okay ni kisa register shakende to do ki die dispensary health center si die no mi dog dala to kinde ka jogo keto 10 billion kende fund ni budget proposal against a demand mar 144 billion. Joshua no ko 144 billion mondo gi do this primary health care function or 10 billion can that drop in the ocean. Kija ke fund mara dik man non contributory and emergency chronic critical illness fund in to an accident kaka ngituo mo you are more than 1 month tujiga ba cancer gi kidney failure ndiye fund man sha okwayo 47 billion to nyo pesa mo chiu is way less than that.
Mungu ni funds ariyogi kato the ICU podi digolo pesa ufuki kija cancer podi bo struggle kija chronic illness podi bo struggle ingie emergency care podi bo need to pay for the whole year. If we are really anyone serious about making healthcare UHC a reality, do allocate more. Finally, any king pesa mane wasungu wadogojo America, the USA support and all that. An almost 31 billion gap man will be created. Talking here pesa masirikal or allocate to patch up that gap. There's only an extra 1 billion allocated compared last year this year. So these are the 30 billion gap for mobility. If you pong in adi. Talking about world over there's a centrist movement. Every country that your UK, your Ingereza, they have moved global budget which mag healthcare support mag countries mudir, give the defense and military support. And this was happening to all our partners in healthcare. So if we cannot allocating budget within ourselves, you want to budget on which you market on umbrella any military 200 billion to Kenya the Canada mora chakena you independence. Can police how many billion? But I mean ginyago bunde bana magnego nyithindwa. We must find a way we finance healthcare as a social function. And kani wacha kwa chimagishagi kaskempidi unawacho nia Kenya atawalo jipra bol kijojo akali. Okinyal chuno yumiyalo chuno gimono gichuno gosha. Kosha ni ensani you can register 25 million. The job what you do can give around 4 million. And these are the people money in a formal setup minga do game Sahara. So give me million and going to dream 55 million Kenyans. So how do you correct this? The healthcare system must be tax funded. Osuru minga do again. Budget man 4.2 trillion emigo to healthcare better funded. Just then you fund education and security as a social function. Iwacho kanyuma karenya kinanno kasi